Oganda mapacho ka okwa mondo ol sirkal lopegi ma okiti godo mondo mi piny owacho ne kaka nyalo pidhe chiemo mar kedo kod nok mar chiemo e pacho ka. Kolose e kinde nyiso mwandu mopogore e show ma Nakuru, Jatend migao mar Pur Mutahi Kagwe wacho ni gisani piny owacho nitiere gi nok mar cham kaka mchele, ngano, pamba kaachiel kod bando mar nyamula ma kool puothe kama kamagi to biro konyo e okang' mamalo. Show ma higani oywayo jonyis mwandu mopogore opogore kendo mich bende ne ochiw ne duonde mosebedo katimo maber e kinde tang'o mwandu magiloso. Private sector. We invite them to partner with us in locally growing food and export crops that are critical for our food security and export earnings. We invite them to work with us by leasing the large tracts of government-owned land that is lying idle or is underutilized, from ADC farms to government institutions-owned land in the prison services, etc. As this local production and value addition will go a long way in meeting the rice deficit, which stands at about 75%, a wheat deficit that stands at about 92%, palm oil, cotton, and yellow maize, and soya for livestock feeds. We have deficits in all those areas, and the private sector can assist us in that production.